Ineno Kala TV. Kala TV, Machiegni Pacho. Ma e odwa. Oimore ka moro mintiero wakini machiegni Wechemanyien sa achiel mar odhiambo tarik 21 dwe mar auchiel e Kala TV achiel kachiel ka wanyis ni wechegi inyalo luwogi achiel kachiel kokalo live mag tudruok kama oting'o Facebook ma en Kala TV Live kaachiel kod X ma en @KalaTV, bende e yorego mag YouTube en Kala TV. Machiegni ka jasomo en Rogers odhiambo, jaloko marwa en Bella Achieng'. E telo machielo en jatend piny owacho William Ruto kauno ni ogolo siem ne rawere mathurkani e timo timego mago ma ok odhi kod chike mathurkani. All that you can be, but freedom and responsibility are inseparable. You cannot claim one and reject the other. Freedom without responsibility is not freedom. It is recklessness. And recklessness always has a cost. Sometimes the person who pays that bill is you. Sometimes it is someone entirely innocent. Kenya needs more young people who run towards problems to solve them, not towards trouble to cause it. We need more builders than destroyers, more helpers than bystanders, and more healers than those who cause harm. Be that generation. Be the generation that understands that every action matters, every choice counts, and every choice carries consequences. Eto machielo bende ni jagoro e migawo mar weche mag arita mathurkani Dr. Raymond Omolo e telo machielo chakuok oko mar goyo debe kata kwayo jokenya mondo miyo bi osir jatend piny owacho mano William Ruto e yiero maduong' mabiro e telo mar ariyo. Omolo kane wuoyo e kaunti mar Murang'a wacho ni mae sirkal mosetimo chenro mabura mag dongruoge kendo kono jiwo jopiny moloyo e gwenge mag Thurka duto mondo mi ochung' kodgi kowach ni piny owacho nogo oseketo meno margi e timo chenro makare mag dongruok moting'o e sekta no mano mar somo, weche mag thieth, gedo mag yore kod mamoko mabura mawacho ni ber ka koro jokenya en ni jagoro mar riwruok jotich piny kata kotu mano migosi Francis Atuoli koro ni okwedo paro mar ng'anyo mar rawere mag Gen Z e rapar mar jogo mabende nonegi 2024 mane kwedo chik mar omenda. Atuoli wacho ni jokenya oket kwe ka koro kwa jatend obila mathurkani migosi Douglas Kanja mondo mi koro ni obi okaw okang' ne jogo mabende chano ng'anyo makamani ka wacho ni jok ma ok mor gi chik mar omenda mano okale od bura ma higani koro nyalo rito mondo mi obi otim lokruok e sach yiero ma higano manyien to weche mag bago ng'anyo mawacho ni medo hinyo chenrogo mag dongruok ma pacho ka. Take this opportunity to appeal to Kenyans to stay far away from demonstrations on 25th. And if possible, let them allow our people who are doing casual jobs in hotels, in other places, go to their places of work undisturbed. If you look at what they are demonstrating for, there's nothing. Any country must have a finance bill, must have a budget. How would you stop the country from not having a budget or a bill or finance bill to run the business of the government? Samatuli ne wacho magodo bende en ni gavana mano Western County migosi James Orengo telo machielo nomedo kwayo jopiny mondo mi obi owuok e kwan mamalo mar biro dhi riwore kodgi wach mar bago ng'anyono ka giparo godo ojende mabende ne onegi. Orengo wacho ni ojende mag Gen Z mano onegi gano ne keto ratiro mar oganda kata dwaro mar piny kama bende nochayo jaod burano mano Homa Bay Town migosi Peter Kaluma mano nyiso migawo mar obila mondo mi oneno tiyo kanyo kod magina magin godo e biro rakre kanyo kod jogo mabende koro chano ng'anyo makamagi.
orengo kani wibon ma Kisumu ne okako makende mar wacho ni sirkal o nyal kawo okang' mar tieko timogo mago mag njore mabende koro medre gwenge mopogore opogore pacho ka e yo ma ok ni kare moloyo rakore kod jopiny mabende kendo ratirgo ma owinjore. Jatelono bende ne wuoyo kama. Nabuok ahinya kawinjo ka ng'ato nyalo wacho ni jogo mang'anyo onego gogi, onego chiel gi risasi. Mago gin weche ma ng'ama oyier kendo ng'ama okil ok onego wuog e dhoge. Ng'ama okil nyalo na wacho ni ka ng'ato moketho chik mondo make to be ok onyalo wacho ni otweye, nikech kitweye to doho ma od bura ema nyalo wacho ni otweye kata ogoye fine, gik machalo kamano. Wan gadieri maler ni gik mahundgi timore nikech sirkal wuon ema loso jomahundgi, jogo manie sirkal tiyo kodgi. Ok onyal bedo piny ma mahundu ineno pile ka pile nyaka e kanisa kama ji leme kaka All Saints Cathedral e wiki achiel. Omiyo wach ma mahundu no wawacho ni sirkal ne mondo gitem mondo gitieke nyaka gichiew kachakre President Ruto, Waziri Murkomen to kod Inspector General Kanja. Walose e wach mang'anyo manotimre tarik 25. Wakwayo jopiny mondo wuog oko e ng'anyo ni. Nitie jomoko ma wigi oba matin, gineno ni ng'anyo en gima rach. Sani koro nitie finance bill, to nitie weche ma mahundu, weche mag fuel be ni wiye kanyo, e wiye kanyo be nitie weche mag nek ma pod dhi nyime. Ne be ni weche mag nek gi orumo. To do wacho ni nitie gima iloso kata matimre ma nyalo miyo ji oterre mos. Omiyo wadwaro ni jopiny obed gi thuolo makare mar wuok oko kendo ng'anyo, nikech nek machalo kama ok onyal yien. Weche motelo kod ka siasa en duond burano mano ma DCP mtele kanyo kod manager jatend piny owacho machon Rigathi Gachagua e telo machielo omedo rwako welo mopogore opogore maber koro dar duond buche moko ka donjo e duond bura nogo motelo yiero madundo mano ma Olkalau kod yiero maduong' ma Wechemanyien. Ma biro ka koro jagoro kata jogo maber nodonjo e duond bura nogo ne owuok e duond burano mar Jubilee kendo koro ni ne orwakgi kod jagoro mar kaunti ma Laikipia mano Wahome Koinange to kod Hesbon Obaga kagigeto rwako ji mamoko mondo mi ginene giikore ka koro gidwaro mondo mi giket ikruok mabende owinjore e biro piem kanyo kod atelono mano mar Kenya Kwanza e yiero maduong' mabiro kod yiero go madundo mabende koro ichano tim e gwenge makono. Jotelogo nonyiso yie margi kod kaka koro giyudo welo ma girwako duond bura nogo ka giwacho ni gibiro medo yawo bargi malach ne ogendni mamoko mondo mi omed riwre kodgi e dwaro mondo mi gibi gol piny owachono mantie e telo. Gavana Joshua Irungu. Na mimi gavana wakati ule, na yeye hakusikia ni kama alikuwa na ile ambaye tulifanya. Kuna watoto walienda kuomba choo. Mimi ninaona kwa hii timu ambayo imekuja kutujoin kwa siku ya leo, kama kulikuwa na bashishi kidogo ambayo ilikuwa imebaki, sasa hiyo bashishi tumeijaza. Na sasa tunaenda barabara moja, na nataka kuambia ndugu zangu na dada zangu ambayo wametoka pande ile ingine, karibuni nyumbani. Kujeni tushikane mikono, tutembee pamoja na hakutakuwa na mgawanyiko wa aina yoyote. Kiti ya kwanza tunaenda kuchukua ni Olkalau tarehe 16 mwezi wa Julai, na tumechipanga kabisa. Hata wakijaribu tunasikia kuna voter bribery, buying of IDs, but we are ready for them. Kitu ya maana ni wananchi wataamua. Bende sa pamango ne dhi nyime jokanyo duond buche mano mar Wiper korni ogolo kwayo makende ne jatend duond bura nogo Migosi Kalonzo Musyoka mondo mi obi one ni chenrogo mag welo mibiro tim e duond bura no kata nominations obiro tim e yorno man thuolo kendo makare. Jokanyo ka koro ni ne wuoyo gi wacho ni ok en gino mabiro bedo maber mondo mi gibed kanyo koda chochni wiro ni duond bura nogo geto biro ikore ni piem maduong' e yiero ma higano manyien. Ne giwuoyo kawuono gweno mano mar Ndaisi kata ka ne otingo kanyo kod Ndaisi Kipanga ma en jal mochung' ne ndiko jokanyo duond bura nogo mar Wiper
ne giwacho ni gidwaro mondo wel makamago otim makare mar miyo gi ikruok mowinjore. Kama bende ginyiso Migosi Kalonzo Musyoka ni kik yie kod oledhi moko rwaki e chenrono, mano ka ipono timore to nyalo biro ng'ikogi ne ikruok ne yiero mabiro. Organized this recruitment drive for the party, particularly focusing on the youth, who are a big majority of the population in Mavoko constituency. I think this is a very good idea in terms of growing the party numbers, but also in terms of getting the youth to be actively involved in politics. There's been a lot of change. There's been clarion call for the youth to get actively involved in the change that they want, in all the development initiatives that they want, and therefore I chose this platform so that I can have them engaged and have them participate, and to also get their views on what they would like for us to do or for me to do once I become the Member of Parliament for Mavoko. My name is Ngovi. Ngovi works with the county government of Machakos as the Chief of Staff. The number of years Kalonzo has been out trying to fight for fairness in this country, no other member of the united opposition has really been able to sacrifice as much as Kalonzo has been able to sacrifice. When you listen from people from Nyanza, they are saying a time has come for them to pay the debt, because Kalonzo has been able to stand and support Laila for the last 15 years. Kalonzo was there supporting Kibaki. Kalonzo was there supporting democracy in this country. Umoja Julius, I'm the National Youth Leader of Wiper Party, and we are here for an exercise where we are doing the Wiper membership recruitment drive. Wiper membership recruitment drive, we are boosting the numbers of the registered members of the Wiper. This one does not only happen in the Mavoko constituency today, it also reflects whatever is happening in the whole country. Because our target as a Wiper party, we need more than 1 million registered members as a party, because we are going for the presidential race in 2027. Secondly, here the clarion call for the fair nomination. Wiper party is works under the ideology of the Social Democrat Party, and therefore all registered members we are going to adhere to the party constitution, whereby we are supposed to it articulates on how e kaunti mano Migori en kwa makende koro keti ne ojende mondo mi omakre e timo tijego manyalo kelnegi yuto yo makare. Ojende go ji mondo mi yie odonjre motegno e weche mag tijego mag lwedo ka achiel kuom mag loko ngimagi e yo mowinjore. Kwa makamano gol kanyo kod manenje od bura machon e kaunti ma Migori Dr. Pamela Odhiambo. Ler mabende Collins Gor miyowa e yo machal kama. Rawere koro to jiw mondo koro to donje wechego mag pur mag olembe ahinya to manyalo konyogi e ting'o ngimagi malo. Gino mabende biro konyogi e chiro sectors mag ohala kaachiel kod moko mathoth. Magino wache koda ka Dr. Pamela Odhiambo e kinde mabende noromo koda ka riwruok mar jokanyo mar Izogu. Kanyo mabende ne obago romo ahinya to mar tiego rawere yorego maginyalo bero go nengo margi. Briri area, Suna East, the entire Suna East and even Suna West and Awendo and Rongo, we can produce some of the sweetest pineapples in this country, if not Africa. And so I was just encouraging them. Lawyers are farmers and very hardworking by nature. And I was just reminding them that should I become a governor of this county, I would want them to raise those pineapples in large quantities, thereby bringing a company here that can be the Migori County Del Monte. Why must we drink juice from Thika? Dr. Pamela otiyo koda ka thuolo makamano mar jiwo rawere ahinya to matiyo e sekta nogo mar bodaboda mondo koro to were koda ka wechego mag kawo midili kuom josiasa. Gino mabende thothne ok jiwgi e chenrogo mag dongruok mopogore opogore. Omedo tilo ne kweth jo bodaboda mondo koro to ti matek ahinya mondo be ginyal bedo kanyakla kendo yudo chenro mag dongruok mopogore opogore manyalo gadogi gin giwegi. And they listened. That time what was happening, people would hire the boda team and take them to funerals only to make noise. And I told them, guys, you are fathers of children. You are husbands of wives. Some of you have your mothers who are widows, and thereby, by extension, you have become their husband figure. How dare you do this kind of thing? And we had this conversation, and I saw a change in the behavior of our boda team. And indeed, they have worked hard to build associations. So even today, let me shock you. I've not given any of them any single cent, and they are here with me. They are not making noise. They are not annoyed. Why?
I only gave them something small as a member of the team to boost our kitty. Mabende nomed sirkoda ka Calvin Sochieng mabende en jakanyo e riwruok mar Izogu. Mabende nomedo tielo maliche mokalo ni rawere koro to nyaka beda kicha ahinya to mondo mi giti matek mondo mi ginyal bero nweng'o margi maka kod kacha. Bende nomedo tielo ni ponono ne da osiko mana koda ka wechego mag mit bele to gibiro winjo mana dongruok mana ka gweno mawinja ora. Coming from Godrichope Ward, I just want to encourage all our youths, our women, and all the citizens of this county to change our thinking, look for leaders who can change our lives. Let us change in our way of thinking. Do not check on the political ideology that we are coming from, but what matters now, as from what you've seen from our aspiring governor. Let us inspire our youths, let us encourage our groups to form and open accounts so that we, instead of giving them tokens, let us empower them so that their lives can change. Otieko ka osetende kaunti ma Migori mabende osebedo kanyiso yulo maliche mokalo e bero wechego mag thieth e kaunti ni ma Migori gino moyango ni thoth osiptende noger onge koda ka yedhe kaachiel kod moko bende pok oyaw mondo mi ochak. Been completed long ago. The role of the county government or the governor of Migori County should not be telling people stories of Sinakuru and all those things. It is about developing infrastructure that can sustain economic development of our people. And that market is one of them. And that's Collins, Kala TV, County Migori. Ero kwa chelo bende ne gikune to koro piemgo mago mag wende mag skunu mega kaiga mosibir ka koro dhi nyime kaunti ma Kisumu ne ochopo giko mare sub county mano maseme. Piem kamagi koro ni nokelo skunde bowora kamuting'o mago mag primary kach koda junior koda senior secondary ka ne giwuok e konde mopogore opogore ma pacho ka. Justice Adoyo noyore giko mar piemgo kendo losno report e yo mak chal kama. Ukitaka kuendesha magari makubwa soma upate elimu. Juma Chel nyasi ko mag piemgo ko mag gwere ganario kod prayo kod auchel Kisumu County osero pedhi nyime St. Barnabas Kocha e sub-county Roma Seme Kisumu County. Gin piemgo kuma bende yande ochako kod skunde go mago mag JSS, skunde go mag primary, kod chieng' ma kawuono skunde go mag secondary kono chopo e giko e piemgo maket kod mano. Mana kaka pimonwa kod jagoro gweko mag tuke gweko mag skunde secondary, mana migosi Joseph Atiende. We started the festival on Tuesday, that's on 16th. The first 2 days was for primary, second days for junior school, and the last 2 days are for senior school, where we are doing our last day today. Now the festival has run smoothly. If I talk about the senior schools, we started with presentations in German, Arabic, French, and also sign language on the fourth day. And now the fifth day was yesterday, and this today is our last day, which is the sixth day of the event. Gata kamano migosi Atiende koro yuago malich mokalo ng'anyo gweko kanyakala koda meji gweko mabende yandi owango skunde pacho kaendi mabende owacho ni oduoko chien rang'iny gweko mag wende mabende ni nyiso seme kono. And I want to say that performance this time is a bit down, and maybe the cause is known in public. The unrest which has affected our schools. Some learners came the other day, and we can't expect good performance if there is no practice. We need to practice so that we nurture and we raise talents. I pray that such a thing may not occur because it affects performance. Domingo Atiende no Nairobi no sir Machiegni kod japuonj Isaac Pondi manachiel kuom jopuonj skund jaweno ero machula Imbo. Now when you talk elimu, the director of studies, we're trying to infuse in every co-curricular activity the importance of education. These young minds should be encouraged. They have not been there, we've been there. That education is the key, and like he's singing, that is where we're heading. It's with education that the world will change. Yes, as a parent and also as a teacher, I will tell students, young students, to kindly take counsel. At times, mama or daddy might have failed to tell you the right way. But there are people there, like your teachers. Just listen. I believe no teacher will tell a student to do bad things. So just listen to your teachers, your preachers, those who come to preach to you, and be sure that you are in good hands. And if you follow their advice, nothing will go wrong.
En nyagruok ne Roma bende nodhi nyime kin jopuonjre goeko machuo kanyakla kod nyiri e skunde goeko ma opogore opogore, mana kaka ipimonwa kod japuonj Gladys Chesambili, achiel kuom jopuonj e skund sekondar ne Roma Kasagam, Kisumu East Sub-County e Kisumu County. Today we performed the set piece, mixed set piece. It's a Zulu song. It's a very vibrant song, very explosive. And the students have put in effort to learn it. They have performed to their best of their level. And with the administration for supporting them. Kata obedo ni midhiero mopogore opogore osebedo ka kwako skunde pacho kaendi, nyithindo goeko ma bende ne okawo keregi e piem maket kod magi nonyiso chia margi malich miwuoro. Mana kaka leronwa kod jopuonjre. Why I chose this song, Elimu Kia Maisha, it's because it encouraged me that elimu ndio key ya maisha, and also I wanted to encourage other students to learn because reading takes people far, and elimu has make people in this world be great people. I'm happy to be in the festival because we were performing a song from the Zulu. It is a South African song and it is a celebration song. We enjoyed it. I hope we'll proceed to the regional and we hope for the best. Yeah. Gin piem goeko ma bende bro neno ka skunde ma opogore opogore ma bende nowuok joloch e piem goeko odhi nyime rang'iny lero mar region ma bende biro igeno mar biro bago jumbe 2 kowuok sani. Ne Kala TV kowuok e Kisumu County, and Justus Adoyo. Erokamano Justus kuom ripot nogo. Bende weche mamoko madwa tenore koda kamago to gin mag tuke. Bende en ni skunno man ma yawuoyi man ma St. Mary's Yala obedo joloch e piem go mago mag tugo mag adhula ma Siaya County, tugo ma bende nobagi kin kanyo koda St. Mary's Nyagondo kama ne gichwado Gondo 3-0. Tugo ma bende nochwal e skund yawuoyi man ma Maseno bang' chochne bedo e kama bende tugo ne dhi nyime County ma Siaya. Justus Adoyo medo walere wacho nogo. Mor kod ilo motamre gi nodno koro ne okwako chuny nyithind jotugo goeko mag St. Mary's School Yala ma bende wuok Siaya County ma kinde mang'eny oheroga ni luongogi ni The Black Saints. Maendi dobiro bang' ka jotug adhula goeko mag St. Mary's School Yala koro ne oland joloch e piem no ero mar tipo final ma bende nobagi odiochieng' ma kawuono e skund yawuoyi no ero ma Maseno, Kisumu West Sub-County e Kisumu County. E tok mare kod Kala TV, Migosi Omondi Obiero, jagoro goeko mag tuke skunde sekondar Siaya County, lero chenro mar wach. We are here today in Maseno School to complete our matches that unfortunately were not completed yesterday, following 1 or 2 hitches that brought challenges to the logistics of management. Migosi Omondi Obiero wacho ni okomor koda midhiero ma bende osebedo ka kwako tuke pacho kaendi, aeto ng'egeki ma kaluo ma bende chuno piem maket kod mago ni tuge counties goeko mamoko. We are here to get our representative in soccer, boys particularly, because we had some hitches with fan trouble, and that is why we haven't changed the location, so that we give the students the opportunity to get a level playing field to showcase what they have for us. We are doing this not because we really want it done like this, but because our focus is on security of our players, security of our coaches, and above all, security of our fans. Kakore jata weche goeko mag tuke sikund yawuoyi no ero ma St. Mary's Yala, Migosi Peter Ojwala to nonyiso mor mare ka bende ne oyango ni moko kuom tuke ma bende gisebedo ka gitugo to gin mag St. Mary's Yala kono. We presented several teams in St. Mary's. We presented soccer boys, we presented basketball 3x3, we presented volleyball, we presented rugby sevens, and all the racket games. In the racket games, we have several students proceeding to the regionals. Basketball, we were the champions and we are proceeding to the regionals. Volleyball, we also beat Odera 3 sets to 2 and proceeding to the regionals. Rugby, we missed narrowly to Ambira at the semis and we became position 3. Nodhi nyime kod nyiso mor mare kotenre koda loch nyoro maket kod mano kosingo ni gin kaka The Black Saints gibiro rieny mar lich mokale tuke goeko rang'iny mar region. We met Nyagondo at the group stage, that is yesterday, our final match, and we managed to beat them 4-1.
And as we go to this, our boys are aware and they are prepared that each match they take as a final. We played them, but we are not going to take anything to chance. We are going to play this match like a World Cup final. Kabende korka kore jagoro Mondi Obiero to noyango ni Siaya County oseikore malich mokalo mar duoko kombe bura county Roma Siaya anyato kotenore koda piem gweko rang'iny Roma region migeno mar bago jumbe ariyo kowuok sani. All said and done, again for the last 2 years, Siaya County has been position 1 in the regional championships. And I think this time round, we will still maintain what we have been doing. We are going there to compete. We have students who are very talented. We have schools who have nurtured those students, and we are giving them the best platform so that they win and also showcase the same at the region. Ne kalatvlive kowuok Siaya County and Justice Adoyo. Erokamano Justice Adoyo gi wacho nogo mar weche tuke mane oloso notieko weche manyien kata kamano waweyi konyisi ni bed kod otieno maber kata kamano tem puonj nyathini kiny obed ng'at minyalo kwan e society. Orito masani iluongo ni Rogers Odhiambo, jaloko marwa ne en Bella Achiel.